Ramogi mago manamoko kaka nanyisi mano wache od bura wechego adimba biro ni saa deke wang'e sama nwabed ka weche manyien mago imoro mio kidwa ng'eyo matut kuom gik ma wache od bura wi paro mar chik mar omenda magana 25 kaachiel koda budget ma wiye ma olieki koda jatend kweth mathoth e od bura mamalo Kimani Ichung'wa to ka ikete weche manyien saa deke Ramogi TV ok bi bedo ma irem ma ok ibedo gi ng'eyo. Ramogi kawasure ni jagoro mongirore migawo marango somo mag tije lwedo Esther Muria okwayo jo Kenya ma osebedo ka seyo piny owacho kuom manyo ne rowere tije pinje maoko mondo were kod kwedo wechego. Muria oloso e kar tiegruok mar tije lwedo Manyeri ka okoni thuolo mag tije ne rowere pinje maoko ema dhi kelo lokruok ahinya ne rowere ma osetieko somo to pok oyudo tije. Ma biro e kinde mamoko kuom jopiny osebedo ka seyo piny owacho kuom tije ma osebed ka isundo jopiny ni gimanyo e pinje maoko to pok oyudore. By the time these industries finish establishing in Kenya, and they are coming to establish in Kenya, we want to be able to tell these industries that we have got all these skills that are going to babysit your industries. A lot of noise has been going on, and I want to say, as far as I'm concerned, it is unnecessary noise, that we are sending a lot of young people to go out there and work. You can work anywhere in this world. You can work in Canada, you can work in Czechoslovakia, as long as you have a skill. So yes, young people can go out there and be able to work. Even new journalists, if today you are called to be a journalist in Trump's office, you would go.